Pole. Obila odiyo ne rawera ma jahigni 20 michichgo ni nonego nyamin ma jahigni 8 e kar dak ma Pimbinet, Kiptorgorik e kaunti ma Narok. Kaluwore kod jodak ma kono, nyathi ma jahiga 8 no ne ochuo kod pala bang' min mare ore mar omo silings 200 e od achichno. Kata kamano, ne obudho kapok oduogo gino mano miyo min gi odhi manye kapok oyude ka ochuoye pala. Niko na kijana mkubwa ndio aliua mtoto tata yake, aliua mtoto mdogo, na nimeshangaa sababu mama yake ndio alituma mtoto hiyo mtoto mdogo akuje kutai yeye shilingi 200. Sasa ndio akanyonga kwa ndani, akakata shingo na akaua. Na nimeshangaa, naomba serikali unisaidie. Lakini tena tumeweza kupata kwa nyumba yake ambayo anakaa vitu ambao tunaweza sema kijana anaabudu mashetani. Saa hii tunalilia serikali atuangalie, kwa sababu watoto saa hii wanaogopa kutembea. Today the suspect has been arrested and is in our custody. Is being prepared and he will be arraigned in court to answer the charges by Monday. So what I can tell the parents, let them take care of the children in this festive season, because you never know if it's a brother is killing a sister, then as the parent they should be responsible for taking care and custody of the children.